nage bilion 385 ma sini onyono nyaka pesa molongo ni unconditional grants magi yudo oko koso na manonge ma en share equitable share. Okay, ero kamano. Roselyne, enango mane kwanyo kum budget ni ma oganda luo nyalo wacho ni mato otenre kodwa. In fact, akaw managi doje ibonyo kanyo mwacho ni kembe gino nego beni yude pesa milongo ni bailout. Ni neno ka migosi William Ruto ne ni kaka mega nyoro. To kendo managi doge kaka no wacho dweche moko kane ne Bungoma. Ni sirikal bro keto bilion 60 mondo gol godo deni ma kembni mag sukari ya beach mag sirikal ntiere godo. Kendo no dogo no e nyoro. To koro no e nyoro to budget eka no timangoa osom ndalo kia dicha to gino ne onge. Koro akia ni luongo igi kisungu ni lip service koso enango. Ingeni kamora mora midie titimangoa igo siasa. Aparo na bro chako gi kama mochako no ni okogo siasa. Okogo siasa. Owacho gimong'e no dhitimo. Odhitimo to sani ma emi wacho nyocha jalupne Rigathi Gachagua kanche ni Naivasha mane gine conference mar urban forum Kenya urban forum. No wacho ni mae madhi bedo budget mokwongo mar jo Kenya kwanza. Omiyo moro mane rumo cha kikupenjwa. Mae machakoni mupenjo ni sirikand Kenya kwanza timangoa otimango koro ngeni koro kagi wacho ni bilion 60 ni to dine waneno ka nitiere iye ka teko kipenjo je ibonyo ni ne nitiere kaka jo Azimio ncho ng'anyo mo wacho mabe ni gima nyocha timre tich ang'wen cha nok ni kare chik tingeni MP na ilo senior council Otiende Amolo nongeke matin mopenjo speaker ni to nyisa ni to wache mona nikech king'iyo chik mar PMF Act mar pesa to gi standing orders mag jo wabunge wacho mabe ni chieng ma waziri mar pesa biro chieng no kosesomo milongo ni budget highlights kosesomo to keto documents ari milongo ni proposed legislation manyiso na chiel en mar kaka usuru ibro kaw kuom jopiny. Machielo en kaka pesa magiyudo ni idhi pogi. Koro gima ne timre bunge tich adek mane wabunge kura ne finance bill ok ni kare kiluwo gi chik matimangoa manitiere. Nikech mano ne onego beni timre ka waziri osebiro mosomonu budget highlights to koro wacho ni koro ma kaka onego timangoa obede. To ni neno ka speaker Wetangula no wacho ni court no setimangoa no se wuoye wachno. To chengeso kendo ng'ane no lu tich abich chairman mar ODM no chako nuoyo. Mo wacho ni nitiere kaka chik no kolu. To gini no tere dot mar jo HBC longo ni House Business Committee mapango order mar kaka bunge itayo. To no wacho ni kata jo Azimio manitiere kachacha kanyo ne gidwa lwaro jo Kenya piny. Nikech kachacha madino giyie ni gino biro kapok minister timango obiro somo. Wayie ni ne gichoro somo mar budget gi wik achiel nikech nidwa ni mondo obed mar East Africa obed kamora achiel. But budget finance bill ni benonego benigi timangoa gichoro nikech gin nyaka gi tarik 30 mondo migi kad finance bill. Koro ni neno ka chairman mar ODM mbadi mosebete budget committee igni mang'eny no wacho ni tich ariyo ka gibiro nyaka kendo gipenji speaker ni to watimangoa wachimo kure nikech mae gima chik wacho to mae gima notimre. In fact no wacho ni gima nyocha somcha mane wajumbe go ne kura cha iluongo nyalo bedo policy paper mar jo sirikal oken chik ma no nego bene somo. Mara riyo kwa doke pesa mano chiuge ingeni budget ni king'iyo tido gi penjiri ni to devolution ni be wadwa ni mondo bede koso mondo dhi. Nikech kineno counties omi bilion 385. Budget ni en budget mar trillion 3.6. Sirikal milongo ni executive oido trillion 2.2. To counties to yudadi 385 billion. Koro king'iyo chik article 203 mawacho kaka omenda ma ochoki Kenya onego beni pogo
sirikende ariyogi, sirikal mamalo gi 47 mag counties gi. Tiwacho ni pesa mochokno revenue no, ing'iyo percentage ma 15% mar revenue motimang'owa mochoki. Koro king'iyo pesa mopogni, be jo counties